telo madito jotelo ma wiyegi otimo jere madwane lero no nyikwara moginto ginto giwinjo twak mar jatend piny e yo manadi. Mheshimiwa machiegni twak mar jatend piny ang'o momori e twak mar jatend piny odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Mokwongo adwa wacho ni twak nonyisa niya kare ker e odiochieng' nyadichiel nobet piny motimo nonro mare makare moyudo ni kare ang'o ma japiny wacho to weche mag winjo duok japiny kata debed ni seche moko duoko manochiwo ok nyal romo kaluwore gi chenro gi gik maneno katimore sani, to kare waneno ka koro odwa bedo jatelo machiko ite, odwa bedo jatelo munjo be ni ng'iyo to Kenya dhi kanye. An adwa wuoyo weche abich kuom gigo manowacho. Achiel e weche mag pur, awinjo kako wacho chenro ma en godo moseketo gi weche mag pur mag mbolea momi jopur kata weche mag chak kuom jogo mapuro weche mag dhok. Adwa wacho ni koro nopenjo weche mag policy system, kowacho ni policy system mantiere chike manitie gin chike matiyo. To adwa wacho ni yom pod nitiere e ng'iyo ni chike moketi mondo ta gigo mawuok malo kadhi e county government magwa nyaka ridi mondo japiny miluongo ni japur kik wawache bunge ka ni fertilizer otimo mach to fertilizer tok chop piny. Ma achiel kuom gik manadwaro ni neno ni ng'ikruok nitie. Wach mar ariyo, wach mag solo omenda e yo mar mashin manyasani e system manitie. Aneno ka Kenya Wildlife ochiwo ranyisi ni 5.4 billion ema ncha gin go, sani gin ok girito exchequer kendo sani gin gi 7.9 billion. Adwa wacho ni e solo makoro gin gisegiki okang' makoro pesa ok girit from exchequer. Wan gi promise mane kero wacho piny ka ni Hustler Nation nyaka yud tije. Koro wadwa neno ka osuru michoko through automation gi be tije machandowa gi nyalo timore. Ajapuonj ok anyal we moka wuoyo kendo ndaro ni kanyo mondo bed motegno. Waneno ka jombalariany pod nie pap kendo nyithindo ywagore, amba nyathi sikul ma ywagora ok osepuonja kuom jumbe 4. Adwa wacho ni e chenro mar lokruok obed maber maka nyithindo donjo sikul to jombalariany nie sikul, nyithindo matindo grade 9 nigi klas. Adwa kono ker ni kato wacho ni grade 7, 8 and 9 koro dhido somo maber. Classes nitie mane form 1 be tiyogo maonge gima dhi timore sani. Jonyuol mondo miyo ne kaka ikonyo mondo somo dhi maber. One on the right track, ok ang'eyo kata wach broad based ni makelo rieko mang'eny kendo kolo gik moko manyocha dwa bedo mayom e sirikandni. To kata kamano wachung'uru motegno kaka jotelo, watete a jopiny, wati motegno to suru nyaka kon japiny. Mane wach maduong'.